Okay, what do you know? I roast the DJ. Kit kaka wa miel gi valno. Line up kanyo. Wa bro bete I roast the DJ. Yes. Kondo wa miel. Amen. Receive the DJ. You receive. Receive dancing in weddings. Ah. In special occasions in Jesus' name.
Dajo wero galoko gik moko do. But it's okay. Nyasaye neni. Gal erokamano. Luanda na iber nyaka chinga paro ka ni nyiso wa kane wane link mokwongo cha. Ni Nyasacho ni ber kinde duto. Ok nikech kata samoro wapake nikech gimoro motimo to wapake nikech ber mare kinde duto te. Kendo erokamano mathoth ahinya. Mana kaka nowacho *860 *419#. Japar mokwongo mich madongo dongo da DJ dhi donjo kanyo kata ka in da DJ miketo to wadhi chwadi mich. Ikaw screenshot kaka wacho kacha ichwado e inbox mar Injili Kalo e Facebook kacha. Inbox mar Injili Kalo e Facebook kacha to wabro tudore kodi mondo me yud mich mari donge. Vali nyalo loso kodwa kata wi wer mar Luanda nani. Ang'eni nyalo bedo kod neno moro matin minyalo jiwo godo jogo mabende neno chenro gie sani. Erokamano ahinya. Awacho mana ni ing'eni ka piny nochako chakruok mar piny ne nitiere wach to wach ni ne en Nyasaye. To kwa geno kuom wach ma en Nyasaye inyalo geno kuom mwandu piny. Yes. Inyalo geno kuom mwandu mane anyuolo weni, mwandu mane baba ma weni magiloso. Kata mwandu ma in iwuon iloso. To gikone to ok gibokonyi. Inyalo bedo chandruok ma kata samoro pesa nino okukonyi. Ok wacho ni pesa rach, pesa ber. Kata wacho ni pesa ber lakini ero mar pesa no ericho. Koro inyalo bedo gi mwandu roda to kok igeno kuom Luanda. Yes. Ka onge kumimakorie, ka onge ng'ami geni, ki onge kod yie. Kichapaka nyalo biro mapek makata ininde pesa to nindo onge. Yes. Ichiewe pesa to nindo onge. Imanyo ni mana moya. To moya no be samoro ok konyi. Dendi rami makata moya no ok donji. Koro kigeno kuom Luanda, nikech asegeno kuom Luanda, nyaka ne I think I will come back for a testimony to testify. Awacho Kisumu. Nyasach Kisungu ber. Wawinjo Kisungu yote. Kora wacho ni apako Nyasach Kisungu. Amen. Kora wacho ni an aseneno Nyasaye. Ng'eni koweyi school drop out at class 5. Yes. Again kichaki teko tichaki duogo. After form 4 ichaki bangaiza kanyo. Lakini kige nyathi moro yalo ka. Master Julius. Adwa ngeni Master Julius. Nachako winyi kapok adonje studio. Wato ni nitie gik ma Nyasaye nyalo timoni. Nitie gik ma nyalo timore e ngimani madongo maricho. Of course mabeyo to nitie nikech Momato ni is a God of all seasons. Yes. To ng'eyo gimoro matimore e ngima. Maricho nyalo timore ni mondo mana Nyasaye oyud duong'. Kiti nyalo neno ni ati Val ni okodwa lemo. Yes. Roda ni okodwa dhi lemo. Aburo kelo ne gik moko e ngimane Ken okodwa dhi lemo. To nami Ken gima kamani nikech nokwaya. Tindo kotim kaka notimo ga cha otwe to kata chiugo kinyi. Exactly. To kata kapok omiyi gino, kata kapok omiya, kata kapok omiyi, to wacho ni gini kamiyo Val, gini kamiyo Roda, to Roda ok bi lemo. Nitie kama dwa diego matin. Odwa di matin gi tuo moro, odwa di matin gi gimoro ma en tabu kuomi. Mako kichung kuom Luanda. Wane kuma wendero na ko kichung kuom Luanda. Koko siri kata paka biro mana kata kalo mane mach. Shadrach Meshach gabe ne nitiere ng'at marang'wen. To ng'at marang'wen ok nyal bet kionge gi yie ka ionge gi yie mogeno kuom Luanda ni. Otherwise abro dogo chieng' mo. Ka wacho te to kabuduogo. Koro nyaka iduogi mondo itim neno. Donge dadije lose gi Val kata kapok watieko donge. Anyalo wacho ni Val, you are one of the best gifted Luo gospel female artist e pinka. Koro wan kaka team Injili Kalo wabro medo supporti nikech we like what you are doing. Koro keep it up. Yes. The same tempo no maintain nikech chitimo tich maber kabisa. Koro an kaka ken the DJ and number 1 support. Team Injili Kalo, number 3, number 2, number 1 supporter always. Kabisa. Val tiyo tich matek. Kabisa. Kendo timo maber. Nyasaye omed tingi malo. Kendo med ti konyi. Kendo med tiyo kodi. Mondi med lando wachne. Donge. Mana ka in kod wach moro minyalo nyiso jonyuol e kinde mabende nyithindo dok school kaachiel kod nyithindo kata ka gidok school kaeto mondo kapok watieko wachak wapar ne ji donge aya
Ne parents kata jonyuol vakto kuonga wacho ni alwora manka usebedo kumaka sana usemaka to Ruoth Nyasaye madimedo anyalo wacho nanyo miru pesa mang'eny lakini gweth mar Nyasaye pesa be biro amena o pesa okwanya tama amena gweth mar Nyasaye mondo gwedho Nyasaye oting'o malo kochakore gi super producer Ken Rod Nyasaye ogwedho amen Nyasaye ogwedho Ken amen Ben kata koonge Nyasaye ogwedhe amen to ne jonyuol kiseng'e ni kata wan jonyuol kata wan jonyuol mabiro yes mabiro bedo jonyuol mbele ine ng'at mokwongo neno gima ber kata gima rach e ngima nyathini yes you are the first teacher e ngima nyathini gimoro amora miwacho e ngima nyathini kipuonje yor ler to bro luwo yor ler makata sama jachien biro ne make skul to bro ng'e ni maber kata nikech roho mar Nyasaye bro bedo kuome waweye ne japuonj be nigi meke yes girome skul ting'e ni skul fees emotudo gi to ine japuonj mokwongo ine malaika mokwongo mar nyathino kata kapok introduce Nyasaye no mi mich nyithindo gin mich wacho ni mabeyo to mabeyo ge molando kuom nyithindo wetege kata koneno matimbege yore to mage gik molando kokwedo ng'ene muma wacho ni yamo mok riambi wach Nyasaye ok riambi Nyasaye ok riambi ni gimitimo e piny ka kati timo maber kati timo marach itimo ne in iwuon to bro luwi kendi koro sama keto nyithindwa mondo tim maber magi gik mabiro luwogi biro kata chieng' moro kionge kaka janyuol kata itiere Sunday school biro luwe an kama ne mama na osiemona ema sani aluwo yes inyalo dhi kama tibiro duogo malaika mar Nyasaye biro wuoyoni ni gima timoni rach kata gima timoni ber koro wapuonjore nyithindo gimise maber kata ka wa release gidhi e school malaika mar Nyasaye manyalo rite school get japuonj ng'ato nyalo biro kata mago gi kidi to malaika mar wach Nyasaye kanie chunyi blessings mag Nyasaye kanie chunyi to ridore kinde duto te anga wach Nyasaye mondo miyo kendo yaw yore madongo tibed kilemo nyaka ne nyithindo mok mekigo kech giriwore mang'eny amen kakoro watieko ang' ni mos jomoko matin tichaki paro wach mar skiza cha to watieko ing'ena biro kaka an gi mosari adek mosari adek nikech koro inyisowa ni saa koro mbaya agwero kamano amoso jo Royal Media te joramogi duto te ukamos amoso mama na Consolata Tieno Manyara Tieno nyaka Sagam ka in Kisumo kacha amoso odwa duto Irene Mele Robert ka gina wendo tainya hinya ntie kama tiye ilongo ni Chichwa Market ilongo ni Ogieno Keo Market nitiere jomani alwora na kacha ntie jirende kacha cha an gi Karen Fundi an gi Summerland boss nilongo ni Evans maga jok ma wan godo kar tich kacha cha ngina nyado kacha mar yud kolor ge an gi staff mag Summerland Ukamos Alice Kaumos Kevin Agie Ikaumos Koki usipna moro supporta ga manager man nilongo ni Koki and Jamel Ukamos Cynthia Ikaumos joka magini Pek Delphine Ukamos kuma no ng'eny na ewi anyalo dokta yudo ka olor dot Sophie Salon and Spa and staff ukaw mos mang'eny ahinya Nyasaye ogwedhi Movin Lilian ukaw mos uduto te ung'enyo kanyal te to Nyasaye mondo ogwedho watieki star 86 star 860 star 860 star yes 419 hash Rembrodwa ne piny kanyo inyalo keto kanyo mondo mi yud skiza tin mar Rembrodwa mondo yud mich kanyo waket mondo wa support values mane mabino kelo wa giko mar chenro mar Injili kalo ero kamano mathoth anyako bedo kodwa chakre sa 10 mar okinyi nyaka ge sani Nyasaye mondo gwedhu mathoth kwe mar Kristo mondo bed kedwe juma manyien warad jumapil manyien val kidok Nyasaye mondo mi otelni kendo med gwedhi mathoth ilonga ni Roda Nyarko kitmoriti masani Nyinga Ken the DJ the Chua List ero kamano team Injili kalo ero kamano team ya nguvu sana behind the scenes wangi Felix Kamera Ernesto wangi Mais sound kanya kacha wangi Asu TX kacha Girozi Digital Casto serikali mwenyewe producer Alex Obado